chwalo piny Kenya e rang'iny machielo, mano rang'iny mar bedo e kind pinje ma uchumi margi odongore e pacho kae. Ka bende gino maduong' ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo kawacho no bobedo koketo maino mare gino miluongo kanyo ni loko uchumi ma pacho kae, kata gino miwacho kanyo ni economic transformation agenda. Achiel kuom gigo mosebedo ka ogoyo ne debe mano mar bottom up economics. Mang'eyo ni en mano ma oting'o kanyo jiwo jogo manitiere ohelni matindo ka achiel kod jopur ma bende wanyalo wacho ni timo pur matindo kod rawere e pacho kae. Adwa nachak kodi Ronald Ogutu lek mano ma jatend piny Kenya William Ruto nitiere godo mar keto piny Kenya obed kaka first world country e thuolo mar higni 30 mabiro. Nowacho kanyo ni by the time ochopo higni 90 to bobedo komor koneno ka piny Kenya koro inyalo pim kod pinje kaka Singapore, South Korea, Malaysia ka achiel kod pinje mamoko. Lek makamae king'iye kaka jalony weche mag ohala ka achiel koda okenge ma bende oketo ne jopur, ne jo ohala matindo ka achiel kod ne rowere, bende en gino manyalore e thuolo mar higni 30 mabiro. Erokamano Joyce, kaluwore gi ma ker nowacho en gima nyalore, kech king'iyo gik ma ker osetimo kata gik moseketo e mpangilio mare, ka wang'iyo yawo nderni manyalo yawo yore mag ohala e piny mar Kenya. Sani ka wawuoyo, ker osetimo nonro mare moyudo ni nderni waseloso matamalo madhi kilomita 22,000. To king'iyo pinje ma odwa ni waromrego kaka Singapore gi South Korea, Singapore sani osetamak nderni mare machopo 1,000,000. To sani ma waloso ni nitie nderni ma ker oseyawo igani madhingo 1,000. Maka wang'iyo gini higa 30 en lek manyalore. Kendo odhi yawo ohala ne ji duto. Onge ng'ama bro bet e ndara ni budho ni jam kata yore mamoko. But en lek manyalore. Erokamano. Korka kori Professor